Maro golo dola stivo manyo wendo. Samo ango golo no tumu manyo nyako. Kiriso golo gari tumu manyo wendo. Still dapto golo gari stivo manyo nyako. Kiriso kele kamalo kama wole funga. Mikasega sego golo gari na manyo wendo. Maikola budo kono tumu manyo nyako. Imanyo nyate mabe. Yudore Radio Ramogi Radio number 1, Radio Mami Puonj makare madongo ganda weche manyien githumbe gi mor kar chunyi kai kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni boma kane piny gi Mami 107.1 FM Kisumu 107.6 Nakuru 95.4 Siaya 98.4 Mombasa wedore ondamo 99.2 kelo wa hesabi wange marudi chini. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi number 1 station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo magethond weche mabende waikoni gi lak sechegi. Japuonjre more ka tiegruok ma Oyani Technical and Vocational Training College Sub-County Mauriri ne nyamburko moro nyono ma wito ngimane chiro ma Oyani Otieno Manyoro. Komachielo bende en ni jogo mabende kedo ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa koro nyiso luoro margi ni chal ni sani obila koro geto gi kalore kod okang' mabende gisekawo e weche mag ng'anye pacho kae. Bende paro machi kama nyien mabende chwale od bura gi Human Rep ma Nairobi Esther Passaris dwaro chungo rombe magalamoro machiegni gi od bura kod kuonde duto ma oriti gi chik. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Japuonjre more ka tiegruok ma Oyani Technical and Vocational Training College Sub-County Mauriri ne nyamburko nyono ma owito ngimane chiro ma Oyani Otieno Manyoro. Obila oyango ni weg nyamburko no ne oringo bang' masirano. Komanda mar obila e Sub-County no Mauriri Bashir Ali owacho ni japuonjre no majegni 28 ne onyon gi nyamburko no mabene ne riembo e ng'we Hairititi. Bashir owacho ni japuonjre no ne odhi e chiro e kinde mane masirano timore kabende e kinde mabende no ng'ado ndara no loso e yo machalo kamae e wi masirano. Was hit by speeding motor vehicle while crossing the said road. Driver, upon sensing danger and incident, sped off without stopping, and later the victim was rushed to Neo Care Hospital and pronounced dead on arrival. Police officers from the traffic department visited the scene and necessary action was taken. Komachielo bende jogo mabende kedo ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa koro nyiso luoro margi ni chal ni sani obila koro geto gi kalore gi okang' mabende gisebedo ka gikawo e ng'anyo mosebedo kibago gi rowere mag Gen Z e pacho kae. Giwacho ni ratiro margi mar bago ng'anyo e pacho kae. Joja oko nigi ler mathoth ka ok e kaunti ma Mombasa. Tumepata vitisho vingi sana. Hata hivi tunaishi kwa fear. Tunaona kuwa wenzetu wanakuwa abducted. Ni sisi wenyewe tumebandikwa makesi hapa kotini za maandamano ambao hazina hata legal basis. Mano Francis Auma makedo ratich oganda e riwruok mar Muhuri kakoni nyaka ne gichak bago ng'anyo mar rowere gineno kakoro obila geto gi kendo buogo ngima margi. Kwa hivyo tunaona kuwa serikali inatutarget na sisi tunasema hatutaogopa, tutajitokeza kimasumasu, maana yake katiba imeturuhusu kutoka. Kwa hivyo sisi hii fear ambao wana install kwetu ama wanatuwekea hii fear, sisi hatuogopi lolote, tunaheshimu sheria. Mombasa hapa tumeona Gen Z wanachukuliwa, abduction still on, tumeona fear, Masubaru boys wanazunguka huku na huku kuleta fear. Vifo bado viko vingi na hii nchi ni wakati hivi sasa sisi kuikomboa. Kana giloso gi jofwamb weche Auma ne bende oseo piny owacho kuom wacho ni nitiere jogo masiayo ng'anyo makamago ka bende okwedo rumbi ni chal nitiere jogo machulo rowere bago ng'anyo. Kuna propaganda kubwa sana kuwa hizi maandamano zinapata wafadhili, maandamano zina pesa zimemwaliwa. Hii yote ni urongo. Washike wale watu ambao wanafadhili maandamano. Hii ni kuleta tu propaganda ili watu waogope kujitokeza. Majenzi nani anawafund? Hawa majenzi wanaishi manyumbani kwao, wengine ni ma student, watu wakitaka jioni anaenda nyumbani. Kama ni kufund, ingekuwa sasa basi matajiri sana, ingekuwa kila mtu atembea na gari hapa. Ingekuwa hakuna shida katika hii nchi, watu wangejitokeza. Kwa hivyo mambo ya kusema kwa tunakuwa funded, hii ni porojo na ni propaganda ya hali ya juu. Walid Sketi enjakedo ne ratich oganda.
baada ya semi fulani za wanasiasa fulani wakisema kuwa hawataruhusu maandamano jijini Nairobi. Baada ya hapo tuliona msururu wa uhalifu, msururu wa uharibifu wa rasilimali na mali za watu. Kwa hiyo sisi tuna imani ya kwamba serikali inajua ni nani ambaye yuko nyuma ya haya mambo ambayo yanaendelea ya uhalifu na uporaji wa mali za watu, na serikali iwafuate wale, badili ya kufuata wanaharakati ambao tulifanya maandamano ya amani mwaka uliopita na kabla ya hapo, wafuate wale ambao wanahusika na hatua za kisheria zichukuliwe. Kajuma Joram, Mainrawera, Mombasa, tokoni ng'anyo gibago kaluwore gi midhieche mantiere. Sisi kama vijana wa Mombasa tumejitokeza na tumeamua kuwa tunafaa kuiweka hii nchi yetu iwe katika kiwango tunachostahili. Kwa kuwa propaganda zinatokea na yote si ukweli. Sisi kama vijana tumejitokeza na tunasema Kenya imeharibika na tunafaa kuiweka kwa ile laini ambayo inafaa kuwa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Komachielo bende ni paro machi kama nyien mabende chwale od bura gi Human Rep ma Nairobi Esther Passaris dwaro chungo rombe magalamoro machiegni gi od bura gi kuonde duto ma chiko rito. Chikno mabende otisi ni The Public Order Amendment Bill 2025 dwaro keto lokruok ne chike mabende tayo rombe mopogore opogore pacho kae. This is not a suppression, it is structure. It is not silence, it is safeguard. The bill is not an attempt to muzzle dissent. It is a measure to ensure that protests are not hijacked by violence and that no Kenyan, be it a protester, a police officer, a bystander, suffers unjustly in the exercise of a right. Order is not the enemy of democracy, it is the foundation. We must protect the republic from disorder and ensure that the exercise of one's right does not become the infringement of another's safety. I urge this committee to support the bill, not for the government, not for parliament, but for every Kenyan who values peace, justice, and the rule of law. Jatend piny Migosi William Ruto wacho ni dwaro nitie mondo mi pinje ma oko jiw tudruok ma gin godo e kindgi mondo mi gichiw sir ne chenro mag dongruok mopogore opogore. Kolose kinde limbe mare piny Spain, Ruto wacho ni dwaro nitie mar keto lokruok ne chike mag omenda kod pinje duto. Today we have common ground by both the people living in the global north and global south on reform of the financial institution. It is no longer a matter of those of us from developing countries. The need to reform the international financial architecture. The international arena cannot solve this problem alone. There are things that must be done in domestic jurisdictions. Bende olero ni pinje mag Afrika onego ket kare yore mabende biro dino fuoka mar omenda kokalo kuom chuogo chike makare. There is a relationship between poverty and conflict. There is a relationship between health and development. And as a result, it's become increasingly clear to us that even in the context where global resources are going down, we must step up domestically mobilized resources to fill the gap, so that we have resources that is available at the domestic level. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni sirikal mamalo kokalo kuom migepe mage mabende ochung' ne chenro mag ndiko rowere tije ochako chenro mar kawo rowere mabende biro tiyo e chenro mare mabende otisi ni kazi mtaani e sub county za abiriyo mag kaunti ma Kisumu. Jogo mabende nooro kwayo kokalo yor mbui osekawo kokalo kuom chenro mabende tayo kod ruodhi kod jolupgi e wards duto mantiere kaunti ma Kisumu. Kisumu Central sub county mabende ni kod kwan mamalo mar jogo mabende nooro kwayo makamano ka kwanno ne en 15,799. Tijino mabende chulo rowere omenda odiochieng' kodiochieng' tok kagise tiyo kata gisetimo lere kaunti no ma Kisumu. E sub county no ma Kisumu Central rowere maromo 520 kuom mago mabende nooro kwayo koro kawo mabende gibro dhi nyime kod tijno e wards duto auchiel mabende yudore sub county ma Kisumu Central. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni mond liete kaunti ma Siaya dwaro mondo ruch oko moko kuom chike luwo kitgi kitimbegi mabende osebedo ka thiro ratichgi kod dongruok magi. Kotelegi kod MCA ma South East Lego Ward Scholastica Mado mond liete go kwedo mokalo moko kuom chikego kaka tero mine mayo mond liete lope kod chike mamoko mabende hinyo ngimagi mokalo. Koke kaunti ma Siaya George Amulo miyo waler mathoth wachni.
kotelnegi gi MCA ma South East Alego wode kar chung'od bura ma Lego Usonga Mikael Scholastica Madowo, mond lietego ywago moko kuom chike luwo kitgi gi timbegi ma gidwaro mondo mi oruch oko. Traditions kata cultures osebedo ka diyo mond liete higni mang'eny, to wacho ni sani nitie chike moko ma sani onego warang mondo walok. Maduong' kuom gite en wach chik mar tero mine, mayo mine, mond liete lope, mond liete mang'eny oywak ni osemagi lope, bung'eny gi odak matek makata puothe ma gipuro onge, mwandu manowegi go bende omagi, goro miyo dak bedo matek. Mikael Scholastica Madowo luwo kata kamano ni gin kaka od bura mar County Assembly ma Siaya ne gisechako chenro mar chugo chik mabiro konyo rito ratiro mag mond liete County ma Siaya mangima. Widows Protection Bill en chik mar rito ratich mond liete e Siaya County ka ma osebedo kaka jo od bura ka wa champion bill man bill mabro rito ratich mond liete gi nyithi kiye, kendo en chik ma kowuok to nitie kaka obro loso committees e sub county mar widows ma kantie weche momako mond liete gi nyithi kiye to nitie kama office magiringe. Nokawo thuolono mar jiwo mond liete Siaya County kae mondo mi one ni oriwore mondo gibed gi duol motegno manyalo konyogi nyaka e weche mag dongruok. Wadwar mondo TDL kamora mora ma intie mondo idonji group e South East Alego wan kod group mag mond liete e sub location ka sub location, kendo wadwar ni mondo watudre nyaka gi mond liete mane Alego Usonga duto, to kendo mond liete mane sub counties go duto, mondo mond liete ma Siaya duto wabed gi mgawo achiel motegno ma wacho weche mond liete. Ne Radio Ramogi e County ma Siaya, an George Amolo. Ma Ramogi Radio. Obila sub-county ma Ogenya timo nonro ewi tho mar manager moro mar kar logomo e gwenge mag Siaya ma bende jonjore no monjo Tino Manyoro kendo lalo ngimane. Kalure koda ruoth ma West Ugenya location Frederick Odongo wacho ni ringre jagono ne oyudo kinyi makawuono bang' ka jonjore no monje Otieno Manyoro. Ilongen Karl Max Omondi, around 24 years. Ban ma uno petrol station ma Lego, no kita kama ma mare management stations ri. Koram petrol ne motum sa this collection of hard ni banana. Kore was now on his way from Kuala to Ratado. What could you about mbili kanya? What happened exactly among yongen kitchen wana kama ile marani barabara. Kwa pinona mwili manulu polisi kwa chukua temo identify. Na barabara to pikipiki ne karo nwanka olware mitaro mane bandara. Watudre mane mabedo kilowe giko maga weche manyene yorno maradimba gi laksecha gito magithund weche mabende ne waikoni. Japuonjre moro e kategori ma Oyani Technical and Vocational Training College Sub-County ma Uriri nyamburko ne onyono ma owito ngimane chiro ma Oyani Otieno Manyoro. Komachelo bende ni jogo mabende kedo ne ratich oganda e gwenge mag Mombasa koro nyiso luoro margi ni chal ni sani obila koro geto gi kalore gi okang' mabende gisebedo ka gikawo e weche mag ng'anyo e pacho kae. Paro mar chik manyien michwalo od bura gi Woman Rep ma Nairobi Esther Passaris dwaro chungo rombe magalamoro machiegni gi od bura gi kuonde duto mabende orit gi chik. Mane mabendo kelo wae giko maga weche manyene yorno maradimba gi lakseche gi watude koromo saboro ko sochiko ne weche manyene yo machok to koromo kanyo sa par ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni e weche mag tuke, Nyinga Milton Ochieng, jaloch mar piny mangima e ng'wech mar mita 800 Mary Moraa wacho ni ohero ahinya tuke mag Grand Slam mosebedo ka konye kinde mokalo nyaka nochak piem e rang'iny mar piny mangima. Oseloyo simbe mamoko mathoth e ng'wech mar mita 800 kaachiel gi 1,500. Moraa nochako kampen mare Kingston kama notieke thuolo mar 8 e ng'wech mar mita 800 kaeto bang'e noyudo loch e ng'wech mar mita 800 e boma ma Miami kaeto tieke thuolo mar 8 e ng'wech mar mita 1,500. E tuke ma Philadelphia notieke thuolo mar 7 e ng'wech mar 1,500 kaachiel gi thuolo mar 5 e ng'wech mag mita 800.
kata kobedo nosebedo gi dwoko mokikore kamano. Moraa wacho ni nosebedo mamor mokalo gi jogo eko matayo tukego eko mosemiyo yudo mijing'o, kendo sani en jaloch mar piny mangima e ng'wech mar mita 800. I can say Grand Slam was the best of the best race in this world, because if you see the way athletes were more to come there to compete in Grand Slam, and I can say the slot was too small for them to come. It was not like a Diamond League because they were only small events, but you are playing the next season, you are going to get more events so that you enjoy competing. E tuke mag Olympic noloyo ng'wech mar mita 800 kano tieke thuolo mar adek moyudo midila mar bronze, kendo wacho ni ok onyal kawo mano mayot kaluwore gi bedo ni en gi ikruok makare mar dhi chung'ne osimbo mare kata loch mare mar mita 800 e piny mangima e tuke madhi timore Tokyo dwe mar 9. I've been competing in 400, 800 meters, and I can't say that I will be here forever, because there's somebody who is training and they're saying that I want to compete like the Mary Moraa. For me, kama mkimbiaji niko ready for anything, because coach hata akisema saa hii tunaenda kwa barabara, mimi ni kuchange na kuingia kwa barabara na kufanya kazi yangu. Komachielo bende ni kocha maduong' mar tim mar Posta Rangers Sammy Omolo Pamzo wacho ni en gi yie ni kweth mare biro dong' e lig maduong' ma pacho ka e season mabiro. Maeri luwore gi loch mar gonde 2-0 manche gi logodo tim mar Naivas chieng' ngeso mokalo e tielo mokwongo mar FKF Premier League Promotion Relegation Playoffs, duoko ma bende Pamzo wacho ni biro miyo gi mijing'o ka gidhi e tielo mar 2. Mimi nitumia tu experience yangu ile niko nayo kujaribu kuongelesha timu baki kwa ligi, na so far vile tumecheza first leg, I think kuna high chance sisi tutabaki ligi. So ni sisi tu kesho maybe tutie kazi kwa bidii, tujaribu kupata ushindi na tuko sawa. Kocha Nero majegni 55 wacho ni ok gibi loko gimoro amora mane gitiyo godo e tielo mokwongo, kaka kamano siemo jotugo mage ni mondo bed akicha e tielo mar 2. In terms of game plan, sifikiri kama tutabadilisha kitu yote, then pia tukiweza pata bao za mapema, then pia najua itakuwa inatusaidia. Alafu pia ni kutuwe tu cautious kama team, then nafikiri mambo yetu itakuwa sawa. Opako ya uote kuom loch e tielo mokwongo Nero komedo wacho ni tielo mar 2 mibrogo kiny Sebastian Park Murang'a nyalo bedo gi midhiero, kaka kamano en gi yie ne gibiro yudo loch. First leg naweza sema hiyo ni results nzuri kwetu, naweza sema itatoa pressure, but hiyo mechi haijaisha. Ndio pia tukifanya kitu mbaya wanaweza zikomboa. Hii ni mpira, huwezi jua, wanaweza komboa. So nataka tu tuende kwa hiyo game tuko focus, na kama tunaweza pata pia bao bado, then itakuwa inatusaidia na itapunguza hiyo pressure. E weche mamoko en ni jatugo mar Kenya ma jabak Brian Onyango gi e thuolo ni manyo klab machielo kaluwore gi rumo mar orak mare gi klab mar South Africa. Bende Onyango nodonjo e klab no yore giko mar higa 2024 ka bende osebedo gi thuolo maber mar chako tuke 8 e season mokalo ni kende, mokonyo klab no yudo osimbo kata chopo e final mar MTN 8 kaachiel bende yudo thuolo madhi e tuke mag CAF Confederations Cup. E kinde mar tugo mar Cape Town Winelands, jatugo Nero bende ne oduogo kuom thuolo mokwongo e tim maduong' ma pacho ka mar Harambee Stars mana higni 2 kende bang' ka nosebet oko, ka bende obedo achiel kuom jotugo magoche South Africa ma koro osetugo ne tim mar Harambee Stars e thuolo machiegni ni. Kata kobedo ni ok osebedo e tugo mar Harambee Stars e kinde mokalo, jatugo Nero bende noyangi kaka jatugo mar berie moloyo e tuke mag SFC Sportsman of the Year Season Award. Jatugo Nero machon ne tugo ne tim mar Posta Rangers gi Tusker FC, sani koro manyo klab machielo ma bende nyalo miye ofa maber. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Thuolona mar bede studio sirumo katurumo kiki sudi nikech wayueye lwedo mabeyo sana lwet Lydia Koth Nyalego Gang udhi te chenro mar Donse Kanya sach koriti morita kiny watudre chenro mar wang'o nyango saa 4 wang'e kao kamano to saa 12 kikwe mukwa Rome Ramogi TV kama wadhi penjo laktar kawuono wadhi bedo kod Dr. Oburu wadhi wacho kode ang'o en chenro mokadwano bai kata matin uriti masane. Almana wate jabutere
akimore talama ukenya jotumbuie duto. An malawatenya jabutere aoro ni Patrick Mos woi moro mowenda. Orwako akimore talama ukenya jotumbuie duto. In Patrick Nyasayo medingi mamato Woda Agustino Kimeri Anyang